Jogombulu e Nyanza ojiw mondo koro one ni ong'ado rieko makare ahinya seche ma bende koro gibiro dhi yiero jotelo. Jalony e wechego mag dongruok kaachiel kod telo migosi Nixon Bugo ema bende koro ne wacho mano ka ochiwo siem ne jotelo ma jopiny ok oyie dongruok mekgi. Nyaka bi dog dala kochopo yiero, omiyo koro nyaka gie sani owacho ni jopiny oket anena wang'gi maber ahinya e jotelo mago mosebedo koro ka wuondogi. Nixon ne onyiso bende ni jotelo ni mondo were anena gi tim mag jotelo moko bende osebedo ka dhi nyime ma gitiyo to kod nying moluor Raila Amolo Odinga mondo mi giyud anena dwachgi, to kata kamano gigo bende gitimo bende koro onge. Odwa ni mondo koro jopiny ogo kogno motegno ahinya e kind jotelo ma gibiro yiero higa manyien. Gima nadwa wacho ne jo Ogandawa, and especially jo Kenya, then moving to jo Nyanza, en ni sama koro wadhi elections kama, Kenya nwang'e ni wakelo gimiluongo ni devolution system. Personally, I was involved at a very high level in putting the devolution structure, the system on the ground. To challenge mo wasebedo go, en ni devolution ni poko konyowa. And also poko konyo jo Nyanza. You know how other counties are really benefiting, right? Why? Because they have got credible leaders, they have got credible professionals, people who are committed, who are all out war. Gidwani mondo jodalagi or counties gi okonyre. Koro gimana wacho. Sama koro wadhi election ni. Yes, we all know ni wadwaro ni mondo the 5th to nyaka donji. But shida mawango ni the systems gijok mawoda keto koro sani wadwaro credible leaders. So it's not just a question ni koro elections litimore waka ngata and the counties Manyanza dok manechien.